Any gimoja wana goti maduong. One opportunity maduong kabisa ma loso pesa. Kane pod watendo no kamine watino kapu. Kadhigo chiro. Koro sani gimoja nyalo timo maduong ni jowa nyalo ko advantage ne wach mar nema koro nyochiwo sani ni. Mondo mi ji koro kik tigi plastic bags. Wadoguru wachwe uru kapu. Anyalo nyise kuma dine sani endi kata kidhi chiro. Kapo ni ji nyalo chuo kapu mane chuo chonde tero chiro ji bro kawo mago nikech ji sani koro dok ibedo ka ji ne gombo ringo ti ji koro sani chamalot. Gik mane ji gombo chon ji koro sani ji dok chien. Ka ji no wuok e kapu ji odonje plastic bag. Sani endi it is the reverse. Jo wanyalo chako chuo kapu sani. Kapu mane chuo kod usi kata mane chuo kod gik mopogore tuoro ang'o wadoguru gigo eno to bedo ka gigo kendo bech gini malo kabisa. To kaka nyalo bedo produced mang'eny to koro at least koro yudo koro bech nyalo dok piny. Watimuru mano kik warelai kuom uru bag. To be gima nyalo wacho bende ka in kod bag ni ka ida dhi supermarket onge tamo dhi supermarket ka gimitingi luti on. Agi bag ni eot. Degere supermarket ikwanyo gigi tisoyo kanyo ikwanyo gigi tisoyo kanyo kisetieko mondo mi wor kikibed king'iepo ing'iyo uru bag pile ka pile. Sam koro tingo bag ni dhige supermarket no endo koro kanyo endo uru bag mandi ing'iyo mi dhi go ot. Koro sami koro number 1 ikano pesa ni number 2 iglita luar. But wadonjuru e chweyo kapu nitiere alternatives mang'eny. Inyalo chwe tuoro, inyalo chwe kata gi usi, inyalo kuo kata gi nanga, kata inyalo kata los gi tanarua. Nitiere kapu nyalo nyaka tanarua. Jo nyaka bede innovative. Obebe no wan jok manyalo biro kod okenge manyien. Manyalo konyo mondo wares piny. Ko nyalo timo gigo endo, jo wabiro yudo pesa. To kipogore kuom yudo pesa, but also wakonya luorawa kendo wakonyo serikal mondo mi wa implement action mane nema ochiwo nendo. Koro wan mowegi monyaka koro wadhi mbele wakaw step mondo watim gigi to kwatimo gi to konyowa economically. Ji dok chien sani Sharon. Gik mane ji timo chon sani koro sani ji dok chien. Gimoro amora kata soda ji tino kumana. Deno kata mana ka skunde bende